Kawawuok e doho wadhi kanyoro ne ikruok mano mar yiero kuma ikruok ne yiero madundo medore e kaunti ma Mombasa kod Kakamega kaachiel kod kuonde chung' od bura 4 kod wards 2 ma bende yiero gi nochor. Apisas mag IBC chano tero gige yiero e tesende mag luto ombulu odiechieng' makiny ka duol matayo yiero ne otiego apisas mage mano motelo ne yiero ma Adundo. Apisa mochung' ne yiero Mombasa Swalha Yusuf ogolo siem ne josiasa mondo kik gitem rocho chenro mar yiero mano mawuok tich juma manyien. Ikruok bende dhi nyime e kaunti ma Kakamega ka jo IBC nie tudruok kod apisas mag arita mar neno ni yiero otim e yo makare. Jodak mar Ongai kaunti ma Nakuru, Pokot South, Kacheliba kod Kitui Central bende biro yiero jaod bura. We are briefing them on their conduct on 29th of August 2022. We are also reminding them on what is expected of them. It is just a mini GE training that was conducted the last general election during briefs, but now we are just giving them the highlights on how to conduct themselves and also small briefs on the nature of work they are going to do. We are distributing materials tomorrow at 9 a.m. Checking on the various materials that are supposed to be distributed. Already we have enough materials, we have the ballot papers, and we are well prepared for the postponed election on 29th August 2022. Podwa medo luwo weche mano mag ikruok ne yiero mano ma kaunti ma Mombasa kanyakla kod Kakamega